technical training institutes to give up polytechnics manitie. To seche kwadok e wach mani wacho ni sikunde moko samoro onge gik moko monego bed ni gitiyo godo mondo mi nyathi kata japuonjre oyud ratiro mare ndalo mar timo penj. Ng'ama inyalo seyo kanyo? Iseyo sirkal koso jonyuol? Nikech jonyuol be samoro kong'is ni mondo gole pesa moro mondo mi ndik kata jopuonje moko mar kojolo to gitamore. To sirkal bende ok osechiwo jopuonj moromo. Ang'o makoro nyaka timre ka in kaka ng'ama osebedo japuonj kendo in jagoro mar kupet bende? Ang'o mo Trevor, en anani onego bed ni wakawo challenge no. Wakawo challenge no mwawachi ni to ere gima wanyalo timo kata kaka jopenj. Nikech kane during loch mar Moi, iyudo ka Moi nobiro gi gimoro ni ji nyaka kos share. Ji nyaka kos share. To sani endi kane oloksi ni ratiro mar ji obede katiba. Tiwacho ni koro owacho ni education is a right. Kato bende sirkal bochako o legislate ni watimo gimiluongo ni disbursement to school kendo day secondary schools gin free. Kose wachi gimoni en free to gi poverty mo antere go gweng kucho. Jonyuol moko ng'e ber somo biro paro ni gik mowach ni en free ni onge gima free in this world. Onge gima free. To ka onge gima free no onyalo bedo gima very expensive nikech nyaka bed ng'ato kawo responsibility ni to ratich ji to ng'ama geng'o, ng'ama defend. Koro maendi kama wane gi wach. Kor wach nitiere ka. Ni sirkal owacho ni wachulo pesa to 22,300 secondary school ma gweng kocha ndingo panga. Tiyudo ka pesa no endo ikete mana ka dot ka capsule mimiyo ji e osiptal. Ok obite. Koro sama ok obiro teno, tiyudo ka ndingo panga no ma skul madalau kama onge japuonj mar physics. Koro jo board of management wacho nitere kaka dang' watim, idwa ndik japuonj. Koro jonyuol nyaka chul gini. Jonyuol nyaka chul kama. To ka jonyuol otamore, to skul nyithindo ma kanyo endo dhi kawo kopuonjgi. Mane ndi midhiero ma wantiere go. De sirkal ma wantiere go be otamore kawo responsibility. Gitamore wuok gi polisi ma bold. Ma wacho ni yao. Gima no wacho ni free ni ok wanyal. Umbe make uru kaendi mondo uter kama. Mano miyo an awuon kaka neno way forward. Ni ka iya but school moro to sir dongruok makanyendo mondo nyithindo yud somo makare. To kitamuri to gwinguno endo emena gweng ma embe en dhiri musike. Nikech kuonde mamoko mano seger tiyudo ka nyithindo wuok to dhi somo to kendo gin giyudo facilities. To jok moko be nitiere pesa ma gikele skul kane gisomo skunde moko to gikelo basari ma nyithindo nyalo somogo. To wedo ka kuonde ma moloto thundo ma kaluo kocha organization machalo kama gin gionge. Koro apado paro ne mana jothurwa ni going forward ok onego bed ni waling kendo warito ni mondo sirkal omiwa. Inan pile kata mana sani endi sirkal koro wacho sani ni wapidhe uru yien nikech nitie gimiluongo ni climate crisis. To jok moko dwaro ni ka sirkal owacho ni wadwa plant 15 billion trees. To girito nyaka chimuno sirkal kelnegi. To e gwengwa kuondego endo nitie yiende moko ma indigenous ma pod nyalo contribute e forest cover mar 15 billion. Ka warito gi kata kwa pidho gi to man is the thing. An poka modho pi maleo ma miluongo ni water supply to my 21st century. To asegero ot moro matin. Onego beni a tap gimiluongo ni harvest gimiluongo ni water. Modamba modhe pi maleo. Ka rito ni nyaka chimoro kelna pi ma piped. To nyaka ni chimoro bit president ni mano kuka chimoro ayudo. To mano en higa mane. Koro inino ni jonyuol gi ma gine ma koro nyaka ikaw tingni. Sirkal mosewuondo. Anafil ni sirkal nonyiso ji ni somo to kwa rito ni sirkal biro kelo. To rito lep nyakeno. Ok bitimore. Ok bitimore.